Wechegi nyakwara Mogajwang' bang' higni 5 mar dak oko mar piny Kenya, Miguna Miguna olando ni obiro chopo e pacho ka tarik 20 dwe mar 10 higa 2022 mano chieng' tich ang'wen. En ote morwaki kod anyuola kod jodalagi Miguna mawacho ni gisekalo e midhiero mathoth mokalo nyaka ne wuodgi chun kod wuok e pacho ka. Simfros Okinda miyowa ler. I'm not boarding. I'm not boarding. I'm not boarding. I don't have a passport. I don't. I'm not boarding. Higni 5 mokalo, Miguna Miguna noyudore kama tek miwuoro. Piny owacho nochuno Miguna gi wuok e piny Kenya nikech nene itude kod chamo muma e alap mar Uhuru kod ogaye mar NASA Raila Odinga. Piny owacho mar Kenya ka oramo ni Miguna ne en japiny Canada. They have torn my clothes. You know, I'm a lawyer. I have court orders. Higni 5 tok rakruokni, Miguna oyango duoke e pacho ka. E ote mar Twitter, Miguna nyolando ni obiro chopo tich ang'wen kar saa 12 mar okinyi. Anyuola ma Miguna Miguna okawo wachni gi mor ka gilero midhiero ma gisekaloe nyaka ne wuodgi chun mondo owuog e pacho ka. Nitie kata hero ka noneg ng'ato e olalo ka kane jahero demonstrate kane sirikal riembe kane jo jokano te nowuok kawacho ni ma nyathiwa nyathi Kano to Matiang'i wacho ni ma ja Canada ok ja Kenya. Ne wawinjo marach kabisa. Koro miyo wan gi geno nobiro dala kendo obiro chopo e lietego kata jaduong' ne otho ka en oko. Giduoko erokamano ne piny owacho ka giwacho ni sirikand William Ruto mondo oket arita makare ne Miguna. As a family wamor ahinya to ok wan kende. Wamor kaka jokano sani koro. Oganda mawuok e boma ma Ahero bende ok odong' chien e nyiso mor margi ne duok Miguna. Wagombo mondo mi oduogi mondo mi maendeleo mar Nyando ka odogi e wang'e. En ng'at moro makare kendo ng'at mariek. Weche mang'eny mane osetimore go werego, ochak wuoth manyien, obi oten tie baba. Welcome Miguna home. Understand? The people of Kenya love Miguna. Miguna Miguna nogol gi thuon e pacho ka tarik 28 dwe mar 3 higa mar 2018 gi ketho mar sidho Raila Odinga kaka jatend piny mar oganda ataro mar chik. E ote ma jatend migawo mar arita Fred Matiang'i nolero ni Miguna nonego jaspej achiel mane yange kendo kaka japiny Kenya. Kamano ema ne nyalo yawone yo mar duogo e pacho. Matiang'i nowacho ni Miguna noweyo bedo ja Kenya kaluwore kod chike machon ma pacho ka mane tamre ni ng'at achiel ok nyal bedo japinje ariyo, wach mane doho kwedo. Simfros Okinda, Ramogi TV. Kwaya gwenge